josiasa ema oyiera e kombe makamago koni jomosomo onge to seche moko ka koro tich orumo negi bende ginyalo dok e party. Mana kaka nawacho mokwongo, nitie gik mang'eny ming'iyo to jomoyier kanyogo ng'ama wasenuoyo ni sombe ok ber ahinya en mana jo kende, jomodongo jomosomo mariek, kendo siasa gima anuoyo kendo en loyalty. Siasa nitiere siri mang'eny sana, koro nyaka ing'e ni jomiyierogi ginyalo chung' kodi, ineno. Koro yiero is pegged on ng'ama yiero. Ok obi chako bet kamoro noparo joma nyien ma pok otiyogo mondo oket kanyo. Iyiero joming'e ni kiketo kanyo to dhi konyi tich maber. Koro mano penjo monengo gipenje Raila gi Ruto, nikech gin giyiero joma ging'eyo ni jogi mokwongo sombgi tok rach, mar ariyo are they loyal to the boss, mar adek sacrifice mane ma gisetimo nyaka ne siasa chakre. Ema gima nyisi ni siasa, sama ineno ng'ato chako siasa, ineno ka jakomgi ni kano chako siasa ne githagore, nomakgi, nogogi. Wan kaka kijende matindo mantie siasa, sami wuok oko ni dwa chung' e siasa, ji matin sana machung' kodi. To ok en gima yot, keche nitiere kuma koro lose pesa ni, lose friends, lose. To nitiere joma tho kodi, mano tho kodi kaka ni chako gin kodi. Yani onge kaka koro kiyudo opportunity, nitidhi manyo ng'at moro manyien ma noyueyo kamoro, kasi dwa kete gima jomoko mano fight for. Koro ka Gen Zs dwaro joga gima riekgo, gimbe gilos margi, to giyier jogigo. Lakini ka en jakom, ka en Ruto, odhi yiero joma gisesandorego, joma gisetiyogo, joma en go gi trust, joma nyalo kano siri, joma ginyalo dhi godo mbele. Koro yiero mar siasa dhi mana kamano, onge shortcut machielo manyalo wuok kanyo. Dr. Agnes Salome, in bende karwaki e twake nimbe di winjo moko kuom ote ma joneno magwa ochwalo no okinyi makawuono mano kokalo e yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono, kata kamano inyisowa ni Dr. Salome rokoro osetudre kodwa e yo makare. Dr. Salome, kaka iwinjo kaka weche